Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere. Odiechieng' machielo, thuolo machielo ma wadwani mondo mwapuonjre wagoye mbaka kotenre kod bedo gi ngima makare nikech chenro ni thor wach en ga ni ngima en mwandu. Madhita e chenro ni en Ruth kenda mor mokalo ni wendo wakendo daktari wasechopo studio yena mondo mi arwake obunyiso ni nyinge ng'aka todo koni ok en wenda ahinya en nyakanye en laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matindo donje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Ruth iluonga ni Phoebe Ongadi anya rongo kama gambo alonye weche meke puonjo ganda kaka onyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata wathiedh tuoche. Idhongere nutritionist kata public health wacho ni in gima ichamo. In gima ichamo. Tene ni chiemo inyalo tigodo e geng'o kachiel kod thiedho tuoche. Ka tuo pok odonjo inyalo geng'e gi chiemo makare kapo ni osedonjo bende inyalo konyo dendi mondo mi ochang e yo makare kod chiemo makare. Adwani miwa topic adwani miwa twak odiechieng' makawuono. Kawuono adwa wuoyo kuom chiemo makare ne jatuo mar pressure. To gimomiyo sani nyaka owuo kuom pressure. Pressure e Kenya wasani wacho ni en silent killer kata en tuo makelo tho apoya nono to oling' ok ong'ere ahinya. Iwacho ni achiel kuom ji 4 ma adults Kenya ka nitiere gi tuo mar pressure to out of achiel kuom 4 mong'eyo man around 25% kata atamalo 25 mar jo Kenya sani nitiere gi pressure mamalo to atamalo 6 kende kuom jogo man gi pressure ema yudo thieth. Manyiso ni ji mang'eny wuotho ka nigi pressure mang'eny to ok yud thieth maber. Koro mano nyiso ni pressure nyaka koro wach nikech okelo tuoche mopogore opogore. Sani endi osiptali wacho ni atamalo 25% meke admissions gin pressure related. Manyiso ni a ward 25% ibodo ni gin pressure related. Tuo mar adundo, tuo mar kidney, nyiroke, tuo mar obwongo mago te gin pressure. Kaso kendo atamalo 13 meke tho mabiro apoya nono gibiro nikech pressure. To en tuo ma ji wuotho go to oling' onge ranyisi moro amora. Koro momiyo nyaka wuo kuom silent killer ni to ere kaka chiemo nyalo tiyo mondo wageng'e, mondo wa maintain kata mondo wa thiedhe. Dr. Phoebe manaka miwacho ni en silent killer chene ni en gima nego ji apoya nono seche mano kipar ni onyalo negi. Iwinjo ga ni sani tinde ng'ato nogore agoya piny ng'ato no nindo kata to kochiwo kod weche makamago to kitimo nonro tiwacho ni tuo mar pressure. Moro kapok wadonje chiemo makare mar geng'o kata mar duoko chien thuolo mar hinyruok kotenore kod tuo mar pressure. Pressure en ang'o? Pressure en pimo kaka adundo gweyo remo kata mana kaka adundo pump remo. To ka idwa ipime gi gimulongo ni millimeters of mercury. Gimoro mikete lweti blood pressure machine. Ikokete lweti to pimo ni adundo gweyo remo machal nade. Koro ipime in millimeters of mercury. Koro ka en kaka wawacho kanyo kaka table wawacho normal pressure kata pressure maber en millimeters of mercury mamalo cha miwacho gani malo en systolic pressure. Systolic pressure ofulo ni en blood pressure anyalo chung en systolic pressure ofulo ni en pressure mamalo kata pressure ma mipimo sama adundo gore. Mano systolic pressure. To diastolic pressure en pressure mipimo sama heartbeat kata mana do mar adundo oling'. Koro nitiere sama adundo gore mocha en systolic pressure mamalo kaso systolic pressure mapin en sama adundo systolic pressure dystolic pressure mapin en sama adungo nitiere within the resting. Koro sama wadhi pimo millimeter of mercury niendi ka otinne systolic mantiere malo ka tinne 120 to kendo tinne 80 mano wacho ni normal. Manyiso ni sama oket blood pressure machine ka otinne 120 kendo tinne 80 mano normal blood pressure. To ka elevated ma wacho kabisa ni en sama koro inyal konye miluongo ni pre pressure kata mana koro tuo mar pressure kore ka donjo 120 to 129 mano systolic mano millimeters of mercury mamalo mapimo sama adundo go kick remo to kata mana 120 to 80 mapimo sama adundo rest in between. Koro mage measurements makoro ka ng'ato ntiere godo to wacho ni blood pressure ni malo. Koro kaka prevention sana wang'iyo kama yellow ni kama elevated ni nikech kanyo ema nyalo bedo corrected mayot gi chiemo ma ng'ato chamo kata mana lifestyle ma ng'ato ni godo. Manyiso ni koro kodhi hospital to ofweny ma elevated, slightly elevated pre-pressure inyal kony. To koro ntiere moro be ni high blood pressure. Ka koro systolic cha en between 130 to 139 kata 130-40 to diastolic cha biro between 80 to 89 kata 80 to 90 koro chak wach ni high blood pressure. To high blood pressure ma millimeter of mercury ni okofulo ni ko pime dichiel chieng' mo idhi hospital no pime to koro wacho ni ngi high blood pressure. Samoro nyalo bedo ni ng'ato nigi buok mar neno hospital, samoro nyalo bedo ni ng'ato amadho chai kata mana coffee mago be nyalo keto blood pressure
malo kata nuwuotho matek kata adundo gore kata mana wach moro obiro mobuoge koro manyiso ni nyaka pime over some time kendo nyaka pime ntiere kaka daktari pime maber kaso ntiere gimiluongo ni koro high blood pressure ma ka koro se pime over some time ma otembedo corrected koro idonje ka high blood pressure sama systolic kata mana namba mamalo cha oloyo 140 kata mana mamalo ne 140 kaso diastolic ma sama adundo yueyo sama dhod adundo kata mana heart rest oloyo 90 koro malungo ni high blood pressure koro miwacho ni Kenya kaindi dhano adults achiel kuom ji ang'wen nigi high blood pressure to kuom manchero gi high blood pressure only 30% ong'eyo ni gin gi high blood pressure manyiso ni ka atamalo 70 mag ji mantiere Kenya ka nigi high blood pressure kata nigi tuo mar pressure to okong'eyo to okong'eyo nang'o mokwongo ok ging'eyo nikech tuo mar high blood pressure onge gi signs and symptoms manyiso ni oko bibedo gi ranyisi moro amora e del kaso tuo mar blood pressure bende ok bi nyaka koro idhi mapimi koro inyalo ng'eyo ni nigi tuo mar high blood pressure. Dr. Phoebe ilere maber mokalo kenda geno ni oganda wa kamora mora magintiere dhi kawo thuolo mondo mi ing'iyane ni ne kwanda tamalo 30 mong'eyo chal gi mar pressure kosintiere kwanda tamalo 70 mwa intiere kod pressure to king'eyo ni intiere kod pressure. Daktari wacho kacha ni silent killer tende ni en gino manegi mos to uking'eyo. Wawacho ga pile ni geng'o ber maloyo thiedho nikech in laktar molonye weche mag chiemo adwani mondo wang'iyane kaka wanyalo approach weche mag chiemo kata kaka wanyalo ng'iyo weche mag chiemo mondo mi wageng' kapok ochopo kata kapo ni osedonjo kaka wanyalo gae rach. Erokamano ahinya. Ka wuoyo kuom chiemo wadwa ng'iyo kidienje 5 mag chiemo kaluwore gi pressure. Mokwongo en gimiluongo ni chumbi. Chumbi chutho ober ne del nikech okonyo gimiluongo ni regulation of hormone kendo chumbi bende konyo wa sana nyithindo madongo kik yud gimiluongo ni goiter kata mana adinda meke ng'utwa kae makuot nikech chumbi. To ko cham chumbi mang'eny kata kwa chamo chumbi mang'eny to chumbi kelo gimoro ni samiolo chumbi kamoto temo mondo yua pi koro mane gima chumbi time blood vessels wa oyuayo pi koro kose yuayo pi remo to remo bedo mapek iluongo ni blood volume. Koro sama remo bedo mapek, remo koro bro struggle mondo kale arteries kata mano kale mishipa odundo. Koro sama o struggle no, koro nyaka adundo gore matek. Mwacho ni koro systolic pressure, diastolic pressure. Sama adundo gore matek no koro waluongo ni high blood pressure. Koro gima nutrition timo mokwongo en regulating weche meke chumbi. Kakitiyo gi chumbi. To kendo chumbi ok en mana chumbi mimede mesa kende. Nitiere bende chiemo mang'eny man gi chumbi mo kan e iye. Mano kaka chiemo man gi preservatives kata mana spices moko ming'iewo obed curries, cubes, ng'eny gi gintiere gi chumbi e iye. Kata mana bende preserved food kaka sausage, bacon, smoky. Chiemo ming'iewo barabara be nigi chumbi mang'eny kaka chips, samosa, rech miwang'o, samoro iketo chumbi mang'eny mondo obed preserved. Koro mano gimokwongo. Koro oseyudo ni ka oduok chumbi piny kaka nutrition to inyalo konyo mondo iduok pressure piny. Katigae. Koro emowacho ni kaber benito gi chumbi around 250 milligrams mano kijika chiel maduong cha matin kijika chiel matin mar chai tin ne mano fulo ni chumbi mitiyo godo 24 hours chakre kawuono nyaka kendo kiny onego bed not onego bed less than kijika chiel to mind you fulo ni en chumbi mang'ite dogo de chiemo chumbi mibro kawo some preservatives kopo ni tiyo gi spices moko gi koro ka nutrition wacho ni kaduoko chumbi no piny with time konyo mar ariyo bende korka chiemo wawacho ni chiemo man gi potassium nikech ngima dhi keto chumbi cha in balance en potassium. Koro potassium ni iyude chiemo mage. Iyude rabolo, iyude rabuon mar nyaluo, iyude avocado, iyude alode ma wantiere godo gi, iyude simsim nuts and seeds. Koro gima potassium timo en ni odhi dilute teko mar chumbi cha to kendo potassium bende dhi konyo arteries makoro kuonde mane chumbi oseketho. Manyiso ni potassium en obiro mondo los kuonde ma chumbi oseketho. Chumbi mokwongo oketho arteries meke adundo meke makalo remo. Koro potassium biro mondo ge. Potassium bende o relax the muscles meke heart. Koro samo relax the muscles gweko koro remo kadho yo mayot. Koro wacho ni blood pressure obedo regulated. Kendo koro ka chiemo wang'iyo gimiluongo ni healthy fats. Nikech healthy fats gin modhi mwatiyogo. Ka ok watiyo gi healthy fats, gine makoro gidhi bedo gichokore e adundo. Odundu mar remo. Koro ka gichokore to koro blood pressure cha dhi kelo problem. Koro nyaka wang'i ni healthy fats luongo ni mono unsaturated fatty acids kata
polyunsaturated fatty acid luongo ni mufa kata pufa wadhi puonjore mago ibonyiso mago wagonyiso mufa kata pufa mana kaso mogik bende nyaka wangi healthy weight kendo so yudo ni ka ratil makare ka ng'ama nigi pressure otematema duoko kilo piny to mano kende duoko ga systolic pressure cha mercury aboro nyaka mercury 14 doka 5 to 10% of kilo kende kodok piny sana ka en ng'ama nigi tuo mar pressure to en gi kilo mang'eny duoko kilo no piny konyo mondo regulate koro magi kidienje ma chiemo donje kaso bende wuoyo kuom high fiber diet chani chiemo man gi alode mang'eny to gi olembe mang'eny wang'io kacha chumbi mabende mikongo wuoye motegno mokalo chumbi ywayo pi koro remo bedo mapek nikech ogolo pi kanye daktari oywayo pi koro oywayo pi koro donje i remo kichamo chumbi mang'eny chumbi bedo concentrated chalo sukari mang'eny koro sukari cha dhi interfere gi insulin chumbi en koro oywayo pi koro remo bedo mapek volume wawuoyo kuom chumbi wawuoyo kuom potassium mabende pimonwa kacha ni kapo nono ni idwa ni mondo mi regulate nyalo tiyo kod potassium ipimonwa nyaka chiemo mantiere kod potassium kamoting'o rabolo mochiek kama numu kosetekateka ni en rabolo weche kaka rabuon iwachonwa kacha gik moko kaka alode ipimonwa kacha healthy fats gin modhi magi mwatiyo godo so maduong' moloyo kama winjo kimulo en ng'iyo ni to ratil mar dendwa chal nade nitiere ga twage moko daktari mabende dhiga nyime kata gi jotuoni seche magi sebiro kotenre kod weche mag tuo mar pressure ng'ato nyisi ni samoro bende achiemo makare atemo chamo chiemo maonge kod chumbi atemo chamo gik moko kaka rabole kachiel kod alode to pressure pod ni malo en ang'o matimorega erokamano Ruth pressure nitiere gimiluongo ni non modifiable factors makele gin ariyo mokwongo en higa yudo ka statistics mana kwan mawacho ni achiel kuom ji ang'wen mantiere gi pressure ng'eny gi gin gi higa mose dhi malo manyiso ni koro kaka higa medore kaka pressure bende nyalo medore mar ariyo nitiere pressure bende mantiere gi family history manyiso ni ka nitiere ng'ato anyuola mantiere gi pressure kata man gi high blood pressure niro nyalo bedo ni yudo ng'ato pressure moko be nitiere mikelo gi side effects mar medication nitiere kata yath ma ng'ato nyalo bedo ni muonyo to side effect mokwongo kelo pressure kasto bende tuoche moko be nitiere ma kanitie sana chronic illnesses makabiro to nyalo aggravate pressure kaka tuo mar adundo tuo mar dho chuny cancers moko bende nyalo aggravate pressure kasto bende gima ji wacho ni stress en nikech sama ng'ato nigi stress kata paro matut e muda mang'eny koro manyiso ni adundo nigi fight and flight mode koro osiko go matek koro mano ka ok obedo handled over time to nyalo develop pressure koro pressure te ok en mikelo gi chiemo kende ok en mikelo gi weight kende nitiere moko pressure be mabiro nikech higa pressure bende mabiro nikech family history pressure bende mabiro nikech tuoche moko kata mana pressure bende mabiro nikech yath mopogore opogore mwatiyo godo mondo wa manage tuoche moko kata joma mine moko bende diere magi pek to ginyalo bedo kod pressure ndalo magi pek ipimonwa maber mokalo kotenre kod sodium chumbi wang'yo kacha yore mag chiemo kata chiemo mwakete dendwa manyalo miwa bedo kod chandruok mar pressure awinjo kimulo kamoro kanyo ni fiber ka kilero na mar potassium mabende temo regulate chumbi mantiere system chumbi kaka miyo remo bedo mapek mulna fiber ni miya kidienje mag chiemo mag fiber kamoting'o alode kod weche makamago erokamano ahinya koro kawa wuoyo kuom fiber ma iluongo ni nitiere fiber ariyo soluble and non-soluble fiber to fiber ni en tonde ma kuom chiemo oa kuom alode kata olembe kata grains ma koro dendwa ok bi digest koro nitiere ma soluble ni a kuom olembe kichamo pot mapera kichamo pot apple kichamo maembe nitiere tonde moko ma dendi ok bi digest mano soluble kendo nitiere tonde moko bende ma koro dendi ma dhi bedo insoluble manyiso ni ok digest lakini ka isechamo gi to ginyalo dissolve koro insoluble ofulo ni kaka mantiere bando bando moboki oko ne cha mago luongo ni insoluble pot mar bando luongo ni insoluble fiber pot mar mchele luongo ni insoluble fiber koro fiber ni en gima ber kabisa kendo no siep jo pressure mokwongo nikech chiemo mang'eny gi fiber gin chiemo mangi potassium koro manyiso ni fiber ni en yude legumes ilude kaka oganda olayo mano legumes fiber ni iyude fruits and vegetables fiber ni iyude grains mago eko chiemo man gi potassium mago chiemo man gi magnesium mago eko chiemo man gi ber madhi duoko teko mar sodium cha piny mano mokwongo mar ariyo ka wachamo chiemo man gi fiber gi giluongo ni prebiotic mosebedo kwa wachoka prebiotic gi en chiemb probiotic mantiere manyiso ni inyombich nitiere gimiluongo ni gut microbiome koro sama wachamo prebiotic mantiere ei fiber ni gidhi pidho
gut microbiome wawacho cha to dhi keto gimoluongo ni short chain fatty acids. Koro short chain fatty acids gi ema dhi konyo mondo o relax the walls kata mana aluora mar vessels. Nikech sama vessels kuma remo kale oridore to kendo remo dhi bedo gi shida mar kalo. Tema koro eventually ema dhi kelo gimoko ni heart attack nikech do chunywa gin muscles. Koro muscles ka odhi mang'eny to nyalo kelo heart attack. Koro mago eko yore ma fiber nyalo konyowa godo. Chiemo makare ne jogo mantiere kod tuo mar pressure. Dr. Phoebe pimonwa kacha ni tuo mar pressure onyalo biro kotenre kod gik mopogore opogore. Kuom ranyisi samoro anyuola u en anyuola ma ji thoro bedo kod tuo ni. Jomoko bende kotenre kod yedhe magi muonyo kata magi madho. Jomoko bende kotenre kod kaka gidak lifestyle tiende ni kaka chiemo. Pimonwa kidienje mag gigo monego bedni wachamo mondo mi duok pek kata rach mar pressure piny. Sani omulonwa gik moko kaka alode, gik moko kaka tonde kaka pot bando moboki kata bando michwako nyoyo tichame kamano miyo kata kidhirego kiki kaw number 111 cha dhia dhirega kirego no dhi mi fiber maber mokalo kendo dhi konyi. Waka uyueyo nyakora mugi ajwanga seche mwaka uyueyo ni tinyalo na ote machuok. Namba mar SMS en 23600 ka waduogo to wachako kod penjo 2 kotenre kod chiemo eyo mar pressure kaito wadhi nyime miyo kikisud kata matin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Akedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba Luo benga kachil koda jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo. Kapela nako ni wang' ne jawada kocha Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Lungani DJ Koloko instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. E kinde ma ute thieth kedo matek mar reso ngima Uganda, gik magitiyogo e thieth kaka sindene, syringe, pamba, e kind mamoko, kelo midhiero ne alwora. Yugi gi koseng'adgi to ing'adogi matindo makoro ka gibedo mang'eny to waduoko gibedo matin, koro bedo mayot mar mondo mi wakawgi ka kwadhi witogi e damba kuma iwitogi. Penjo maduong' en ni bende taka gi iwito yo mowinjore to iwitogi kanye? It is designed in the landfill system that those ones will be trapped and collected and utilized or treated further so that it does not harm the environment. Unfortunately, we do not have what we will call the landfills currently. Tudrigi Millicent Adhiambo, chieng' Ngeso, saa 1 gi saa 3 otieno, kokelo ni sigand gige thieth tuoyo alwora.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo chiemo makare ne jogo manyalo bedo kod tuo mar pressure. Bende wang'iyo kaka wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o tuo mar pressure. Wang'iyo kacha kidienje adek mag chiemo, wang'iyo kacha olembe kachiel kod alode. Wang'iyo kacha potassium kamoting'o rabolo, wang'iyo kacha sodium kamoting'o chumbi. Adwa ni mondo wadhi ane kidieny machielo. Kapo kadhi kidieny machielo, ne wang'iyo kacha fiber. Kama ne wang'iyo ni kapo nono ni idhi rego mogo. Ni waranyisi daktari. Kaka inyalo chamo fiber makare ka okitiyo kod fiber mokale machine. Wanyalo chamo fiber makare ka ok watiyo gi fiber nikech mokwongo wayudo fiber e olembe. Manyiso ni koro ka wadwa chamo fiber makare kuom olembe to watem chiemo ka chiemo bed gi olemo. Manyiso sami chamo breakfast en gi olemo, snack masang'wen en gi olemo, lunch ni gi olemo, gotieno ni gi olemo. Koro mano ero bro konyo. Mar ariyo, san mwachamo bed gi alode. Kendo nus te bed alode mano ero waboyudo fiber. Nikech fiber mantiere alode mantiere olembe iluongo ni soluble e non-soluble fiber. Kaso mar ariyo ka en carbohydrates to obed carbohydrates ma ok okale machine kata moko bedo processed. Mano wuoyo kuom nduma, wawuoyo kuom sweet potato, wawuoyo kuom arega moko odhi adhi orego ma ok en mogo mar mfuko, wawuoyo kuom ngano ma bende iluongo ni brown. Koro mago eko gin kidienje manyalo godo fiber nikech fiber ni nikech chiemo man gi fiber go gin chiemo madhi miyieng'. Bedo gi appetite mar chamo gik mang'eny. Manyiso ni koro bro konyo mondo wecha odhi piny kendo gitugo be modhe mantiere ei mishipa iluongo ni cholesterol. Giduoko mondo giduok piny. Koro mano ero achiel kuom kidienje ma wanyalo chamo godo chiemo man gi fiber. Kendo koro waduoko chiemo man gi sukari mang'eny piny, waduoko chiemo mabedo processed mang'eny bende piny. Kamoro kacha bende nawinjo kimulona kacha weche mag healthy fats. Okang'eyo daktari ni healthy fats gin mage nikech thothne wachoga ni saturated fats, wachoga kidienje mopogore opogore mag modhi mag del. Mulnwa magi kaka wanyalo tiyo godo e geng'o kata gayo tuo mar pressure. Modhi mopogore opogore ni kidienje ang'wen, mana kaka iwache no to kabidhie mang'eny ni carbon bonds. Wachako gi saturated fats. Mago manyiso ni gionge gi carbon bonds. Kidwa ng'e gi maber gin modhi ma kokete room temperature to ng'inore, ok gin modhi ma olore. Gin momi inyalo chodho. Inyalo gwelo. Mano manyiso ni mo mar dhiang'. Mano ro modhi ma kata mawuok e red meat bor. Mago ko magiluongo ni saturated fats. Mago bende modhi ma kuom high fatty meats, kata mana high fatty meats. Koro mage kulongo ni saturated fats. Gino giber ahinya nikech gin ema gidhi chokore arteries meke. Ogibe ahinya gichokore arteries meke adundo. Mami wacho ni ka inyiewo ring'o to inyiewo ring'o maonge gi bor. To kata ka en gi bor to pod inyal gole mondo bor cha obed piny matin. Koro mago eko kaka ghee, coconut oil, palm oil, mago eko gin luongo ni saturated fats. Nikech ok gibi kayore mayot e arteries kochamgi to gine makendo gibro luoro the heart process. Mar ariyo tiere gimilongo ni mono unsaturated fats. Mae kieki modhi ma koket at room temperature to giolore ka pi. Magi ke modhi mwatiyo godo ka idwa tedo en mo ma liquid ok ong'inore. Koro modhi gi tiere gimilongo ni mono unsaturated fatty acids ma giwuok kuom olive oil mano achiel kuom gi corn oil mano machielo, coconut peanut butter oil mago moko, avocado oil mago eko kidienje meke mono unsaturated fatty acids. Gen giber ahinya ne adundo kendo gikonyo mondo giregulate blood pressure kendo gikonyo mondo giket kilo maber. Mtiere moro be ni polyunsaturated fatty acids ober kabisa nikech gin modhi ma wuok kuom rech, giwuok kuom nuts kaka almond oil, gin modhi ma konyowa. To rech gi wantiere gi hawi nikech kuonde mwa rech nitie omena, nitie mbuta, nitiere ngege. Modhi mantiere kalongo ni fatty acids, omega 6 fatty acids. Mako modhi mabeyo ne obwongo, beyo ne dhod chuny, madhi duoko pressure piny. Kaso koro mogik hydrogenated fat ento koro kober kipime gi saturated koro rach kabisa. Magi ki margarines, trans fats lungo ni trans fats, magi ki hydrogenated oils. Manyiso ni gini koro kichamo gi to koro sana ng'ama nigi tuo mar pressure to ok ober kodgi. Koro ng'ama nigi tuo mar pressure ok ober gi saturated fatty acids mang'inore at room temperature kendo hydrogenated fats. Koro samora misomo label to kondik ni hydrogenated ting'ia ni mano group mar margarine, group mar moko bende mwatedo godo mang'inore. Ok iber ahinya nikech kochamgi to gikelo atherosclerosis kata mana gi deposit e adundo gi plaques go ema koro bang'e mondo koro remo kadh okoro kadho gi high blood pressure.
Dr. Phoebe wachoga ni seche ma omite dhogi no to ntiere kaka orach gi dendi to seche mineno koko omita ahinya gi dhogi to ntiere kaka ober gi dendi opimo nwa kacha ni gwenge wantiere kod rech en adier wantiere kod omena wantiere gi mbuta wantiere kod wiu wantiere kod reje mang'eny mokalo to daktari ang'eni wabong'e ne yore mag tedo bende mondo miduok modhi gi chien kapo ni nyalo chwake achwaka maber tiduoko chumbi piny mikete apani ober abera kamano to komit ne dhogi ng'eni orach ne dendi to korach ne dhogi ahinya to nyalo bedo maber ne dendi. Adwani mondo wang'e ne kidieny machielo mar weche mantiere godo to kapok wadonje kidieny machielo yena mondo mi akawie otemo kari adek antiere kod penjo moko ka madaher mondo mi apenji kowuok kuom johera mar chenro mar penja laktar. Namba mar SMS en 23600. Penj na daktari mani luongo ni Rose entiere saika e chuny boma ma Nairobi ka ni otiyo kod yadh pressure ni en otiyo gi yadh pressure to nowil ne yath momiye Cardigan H to kopimo pressure to dhi nyaka 90 koro owe yadhno koso nikech bende entiere kod adundo ma osebedo enlarged owacho kacha ni konya kapok adok e osiptal ang'o manyalo timo koro 90 nonego wacho ni en systolic kata diastolic manyiso ni en pressure mamalo koso mapiny ka en 90 120 90 180 120 90 120 80 mago normal koro kendo wacho gi maber kabisa ng'eny jotuo moseyud gi pressure ok dhi ga osiptal to ber ka odhi osiptal nikech sama odhi osiptal chantiere gimilongo ni review to yath ma achiel ma jatuo tiyo godo ntiere samoro be ma ka pressure ne medo kata lokore to daktari wilo ne yath koro en gima ber ni odhi e constant check up to onego lernwa ni to 90 ni en systolic koso diastolic nikech 90 kopo ni en 120 90 mapinyno en normal sana ne jok ma tiyo gi yath mar pressure. Kotenre kod chat mane wantiere godo chana kwa ini kwa nyalo yudo picha mane wachako godo chenro owacho kacha ni nodhi e pim to noyud ni mare kor kacha kore tene nentiere kar orange kama ne wachako godo twaka ka wawuoke majan kama koro wantiere e orange ka owacho kacha ni nodhi to ide kako chakore penj na to bende inyalo thiedhe ni wacho kacha no nyalo bedo reverse to nyalo reverse nango kotiyo kod yore mag chiemo koro gik moko adek ma reverse blood pressure en tiyo gi yath kata medication to en lifestyle local lifestyle ofuloni kaka activity ni koro kibed throughout okibed pin sedentary to kendo en tiyo gi exercise koro ji mang'eny kosechako tiyo gi yath mar pressure to giwacho ni donge an atiyo gi yath mar pressure koro chama chumbi an gi yath mar pressure chama modhi chama sukari to gin gik madhi kanyakla gitenore kanyakla diet medication to gi lifestyle koro mago gik madhi correct onge achiel kuom gima dhi tiyo kende nikech moro depend on the other one mondo ti maber ageno ni yudo konyruok ka wacho kacha ni kitiyo gi yath nyaka ne ng'iyo lifestyle ni bende kaka chali chapni mondo mi yud kaka inyalo konyori penjo moro wacho na ka daktari no yude gi pressure higni 15 mokalo mane okete e yath ma otiyo godo kuom higni 10 to bang'e ka omuonyo yadhno to pressure dhi piny 85-50 imako mano daktari 85-50 ang'o marach tinde oweyo tiyo kod yadhno to pressure en normal koro onego dog kendo for review nikech ing'eni kamana kaka high blood pressure rach low blood pressure bende rach kendo iwacho ni hypotension to koro ok ber zaidi molo kata mana hypertension koro matin ne 120 matin ne 80 kako wacho no nyalo bedo ni koro o develop hypotension mabiro ga bang' tiyo gi yath mar pressure for a very long time kata mana tiyo gi self medication yani winjo ni ng'ane tiyo gi yadhni en gi pressure koro imbi dhi ng'iewo koro ber kodok ir daktari mondo pressure ne obed monitored ong'ini to kare ang'o matimore obedo odhi malo o normalize kosona koro daktari maber ka odhi e check up mondo ong'i anena ni to ang'o momiyo pressure go bedo mapiny kabisa nikech o risk bedo gimilongo ni hypotension kata very low blood pressure hypotension ni wasewe diere moro mabende nipimonwa ni en bende ok ober ahinya ber ka ing'iye kata ber kicheke maber nikech onyalo kelo ni chandruok seche mane ok ipar e dakika achiel Dr. Phoebe daher mondo mipimnwa kaka diet mar ja pressure kata kaka chiemb ja pressure onego bed chakre okinyi nyaka odhiambo miyowa ranyisi kod gigo mwanyalo yudo machiegni kodwa koro samoro amora ma ng'ato nigi pressure to oparna mana weche 5 kende mokwongo ong'i wach mar chumbi moted godo chiemo oromo to en chumbi man mabor nikech chumbi cha en namba 1 momiyo kelo pressure boro bedo silent killer odhi ywayo pi to bedo mapek koro chandore mondo kal mano achiel kende gimo nyalo timo mar ariyo ko loso chiemo to cham chiemo man gi fruits and vegetables gi legumes mago ko chiemo man gi potassium kendo omany chiemo matin gi modhi koro ko chako gi breakfast ka ber
jatuo man gi pressure bede ber mondo awach ni nutrition en individualized manyiso ni ber ka idhi mondo pimni weight, height, kilo, ong'e BMI mari mondo timni nutrition. To kata kamano general guidance gokinyi nyuka inyalo loso nyuka mar bel kata kal, mano iyudo fiber, iyudo magnesium, iyudo potassium. To nyuka mar bel kata kal cha binyalo kete njugu moregi, wasebedo kwa wuoyo kuom mano peanut butter oil, idhi yudo gulongo ni monounsaturated fatty acid. To ichamo gi rabolo, kiketo kata mana rabolo moro kanyo, mano yudo gulongo ni potassium. Manyiso ni koro carbohydrates nyuka cha oseloso, rabolo achiel, potassium, mago chiemo maber. Okata ne jo pressure kende en chiemo ma healthy. Kaso koro tong' moboki bende nyalo chamogo, kata tong' achiel. Kwa muda mang'eny tong' osebedo kiwacho ni orach, to statistics kata research osenyiso ni tong' ok rach, en gi protein, to protein timo gimiluongo ni muscle and tissue repair. To muscle and tissue repair ni jo pressure dware ni kech chumbi cha, kata chiemo meke modhi mang'eny, kata kilo mang'eny, dhi ketho arteries mag remo kale. Koro nyaka wacham proteins mondo arteries ka ogerre. Gibed repaired. Koro iyudo nyuka ne inyalo lose wawachoga pile ni kata mana sunflower seeds, inyalo rege gi sim seeds nigi omega 3, omega 6, inyalo kata mana kete peanut butter. To iyudo rabolo moro kanyo ichamogo, to iyudo kendo ne wawacho ni rabolo to gi tong' moboki, mano breakfast maber. Koro kachopo sa maybe snack, podi nyalo bedo gi another fruit. No wacho ni fruits meke jo pressure gin avocado. Nyalo bedo gi avocado, kata nyalo bedo gi yogurt. Yogurt ofulo ni chak ma obedo fermented. Ober nikech en low dairy, okodhike odhi duoko piny cholesterol. To ka ang' chopo lunch, wach kaka nani en chieng' bo moro maber iyudo gi omena mochwaka gi pie mogolo moe kende, to ochwake gi chumbi matin, ok omede chumbi e mesa. Sani koro kod nusne nitiere gi wachi ni bono, kaso nusne no omena to gi kuon ariga. Bedo kata mana kuon bel, kuon kal, kata mana bando boregi. To nowacho ni chiemo ka chiemo bed gi matunda. Aya, matunda maber kendo man gi potassium, watermelon, kori chamo godo lunch. Wachopo sa 10, podi nyalo chamo kendo njugu, kata mana njugu mochiel gi kikombe achiel mar chai, kata strong tea, ma okete sukari matin kata moko okete sukari. Ka chopo sa 10 to kati yudo rabuon mak nyaluoni monywas maber, tiketo go ganda, itedo ganda mamit, kaso ganda no be keto iye carrots, kata iketo iye peas, to giyudo matunda moro, mani ichamo chiemo mainosiepa adundo kendo chiemo maduoko pressure piny. Okang'eyo ni njugu ni en njugu mana matin kaka mag snack gi kosen ma kodi keta e san maber mokalo. Isepimonoga kaka san onego beni bet, onego beni ng'ado san di 4, mano wabro wuoye kendo ka waduogo. SMS en 236 no wakawo yweyo, to kwa duogo taya online. Penjo tema inyalo bedo godo, adwani mondo mige simu nikech seche migo simu no ipenjo to penjo ing'eyo kikisudi. Ani luonga ni Vikram, to ma en nyaminwa, iluonge ni Pari. Okadwa ng'eyo ni iluonge ni ng'a? Ubiro ka timo ang'o? En notimo arus gi Rajiv, koro en obiro kae mondo ne Rajiv. Koro asayi ni luongno Rajiv. Un gi ranyisi mane manyiso ni en jaod Rajiv? Ng'at malong'o nyalo bedo ni en ng'a momiyo simi miyo Rajiv pressure kamano. Sani an gi Sanju koro ber kowa kendre. Wachalo joma Nyasaye noketo kumoro achiel. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne Nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Sume
Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Jatend piny Kenya William Ruto wuok mager gi jonya tulo e kinde ng'anyo ka onyiso obila mondo rakre kodgi kaka owinjore. Nonro mar duol makedo ne ratich oganda yango ni ng'anyo osekelo tho mar ji 115 e pacho ka chakre dwe mar 6 higa mokalo. Nok mar niang' okwako kembe sukari ma Imbo mar Kenya ka koro Kenya Sugar Board ochungo rego mar sukari kuom dweche 3. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wasea online mar simu nyakora Ramogi Ajwanga ka itiere kod penjo go simu mondo mi penji nikech penjo eng'eyo. Kapok wadonjo kanyo ne wang'iyo kata diet mar ng'ato kabero kata jo pressure kende gigo monego beni keto. Antiere kod penjo moro ka daktari wacho kacha ni mama gi osebedo ka muonyo yedhe mag pressure kendo osebedo kumuonyo gi maber mokalo. Gi make a liver for 1 year now to teko otamore duogo e dende okonyal wuotho kata koro wakia ni shida en ang'o to samoro ogore nyaka piny chandruok nyalo bedo nang'o to muonyo yath kaka daktari wacho ne koro mokwongo nyaka wa stress ni tuo mar pressure dwaro follow up. Ji mang'eny ka osendiknegi yath mar pressure to koro mane magimuonyo throughout. To ng'eni gimomiyo pressure watang'ne en nikech internal organs. Mokwongo obwongo. Obwongo no nyalo miyo i lose balance. O affect obwongo nikech muscles meke obwongo bende kalo remo. Ka muscles meke obwongo pa ojony nikech high blood pressure to koro gi slow down. Sama gi slow down koro wi bari kizunguzungu samori nyaka tagori piny. Tema eventually kelo bulungo ni stroke. Mara riyo kendo nyaka Hello makona kanyo matina kawe simbe Bishop. Hello Bishop penj laktar? Yes ro. Machiegni. My Dr. Bishop Okoto Koyo. Awali nyasaga nsigomre ka. Abedo kanyo kono kod laktar kanyo. Ya pressure nyalo lokre pi mang'ich ma oko moro. To ko lokre pi mang'ich no. To ko buoge be dik nyalo timre. Mara rieche. Ya pressure nyalo tiyo tich matek kaka mandalo motiyo bulo wome. Nikech nitie tich magato nyalo tiyo mayot. To tich mar pur matek mar kwere migo piny guteko ni. Ja pressure kotiyo nyalo kelo ne affect mana more yote dende. To kama nitie koko mang'eny nyalo betie. Iramano my Dr. Bishop Okoto Koyo woni nyasaga. Ero kama na enya yena muno miaka we simbo Morris. Morris hello penj laktar? Ruth yan Morris chien kan dala majuja. Machiegni Morris? Apenjo to pesa ni ere gima kele. To ere kaka inyalo ere yo minyalo geng'e go. Ero kama na enya Morris. Katindo boma ko kusoma kuna joma dongo kende. Ero kama na enya Morris ntiere kaka ni said wacho mano to kata kama ni bro noe samoro Morris no koyude. Wadhi ni nyime kod penjo mane wang'iyo chako tendre kod yedhe mag pressure achiel kod follow up mane wacho chakati waduoka simbe mawaide kama. Ne wacho ni yedhe mag pressure. Ya no wacho ni yedhe ya ng'ama tiyo gi ng'ama ni pressure nyaka dwaro follow up nikech pressure gimomiyo iwacho ni okelo sudden death en nikech affect the internal organ. Organ mokwongo mo affect in the brain nikech brain tire gi muscles makalo remo. Mara riyo o affect the heart makoro dikelo heart attack manyiso ni the heart is also made of muscles. Mara dek o affect kidney manyiso ni kidney failure pressure a number 1 cause of kidney failure manyiso ni jotuo meke kidney mang'eny makao dialysis sani gikao nikech high blood pressure mano ko bedo managed for a long time. Koro nikech kidney nyaka ti matek mondo gol chumbi mang'eny medel o gol toxins mang'eny medel. Koro samo tiyo matek kamano to koro teko ne dok piny to kethore to bedo failed. Emomiyo nyaka yud follow up nikech internal organs cha kango bedo affected to kata mana teach teko mar rateke mar teach dok piny rateke mar memory bende dok piny. To japenjo wajinjo mano be openjo ni
openjowa wach mar luokruok. Pok awinjo utafiti mano pok awinjo. To kendo chako penjo ni weche mag tich matek kaka mag puodho. Ero. Koro nowacho ni jatuo mantiere gi pressure osiepene en adek. Mokwongo kik wabed e ot to wan gi high blood pressure to wabet. Manero momiyo atamalo 70 mar jo Kenya 70% nigi high blood pressure to onge okang' magikawo. To samo kikawo okang' no en silent. Manyiso ni samo affect adundo okibi winjo. Samo affect kidney okibi winjo. Eventually ibo mana winjo ni koro kidney failure idhe dialysis. Makna kar kidney failure idhe dialysis akawie simba. Millicent Mildred, hello, penji laktar. Oi Moray nyating dundi malo matin kiye. Awacho niya. An gi yora moro manigi nyisna uru dada mondo tim duonde malo matin. Wadhi nyime. Koro wacho ni osiepe adek mar jatuo man gi pressure. Koro wacho ni kik wabed e ot gi tuo mar pressure nikech ok wiyi samoro wiyi kende manyalo bari to ok ibi winjo sama dundo kethore. Mokwongo lifestyle change. Emomiyo Bishop nyaka tich machuro luya kendo wacho ni at least 30 minutes exercise 5 days. Wacho ni dala beach ikawe okang' moro mitiyo tich moro makelo luya aerobics kata anaerobics. To achiel kuom tije ma ja pressure nyalo timo en tiyo puodho no. Koro ka yudo ka ja pressure timo tich moro to bedo mojony manyiso ni mokwongo ok omuony yath maber. Mar ariyo nyaka ong'i ni bochiemo. To mar adek kendo joma ng'eny man gi pressure gima chando gi en dehydration kata koso modho pi. Nikech sama ng'i modho pi moromo dhi dilute remo cha pekne cha dhi dok piny odhi kalo mayot. Mar ariyo be dhi konyo kidney mondo o excrete the toxins kaka chumbi. Koro ka ok imodho pi malong'o kata ka ok ing'iyo medication malong'o samoro kidhi puodho tinyalo ol piyo. Kawie simb Mili ageno ni Mili koro dhi yawo dhoge maber mondo mi openj penjo. Mili machiegni kendo e penj laktar. Awacho niya. Bas. Hello. Wawinji koro maler. Awacho an gi yora moro manigi tuono dala kono. So kizunguzungu ng'eny kabisa. Makoro yani ok nyalo timo gimoro amora. So chiemo no pimo to yudo ka pressure tipo 180. Koro akia ni nyalo konyo nade. Erokamano ahinya. Kizunguzungu wase explain nikech ing'eni pressure affect internal organs. Mondo wati maber e dendwa nyaka dhod chunywa pump remo maber. Manyiso ni samo slow down to wadhi jony piyo kata mana gamo muya dhi bedo matek. Obwongo bende nyalo bedo affected mano mokwongo. Mar ariyo pressure mar 180 luongo ni crisis. Ong'eny kabisa. Koro mind nyaka odhi mondo obed managed. Kendo pod wanweyo ni atamalo mar jo Kenya mang'eny nigi high blood pressure ma is not managed. To gin managed nikech paro ni nosemiya yath koro okadoke hospital. Sami doke hospital ipimo blood samples, ipimo pressure, kendo ing'iyo ni to yath mitiyo godo be itiyo godo maber. Koro mokwongo ong'i anena ni to yath motiyo godo tiyo gi yath mane. To be odhi e check up mar hospital. To sama odhi e check up mar hospital to lifestyle ne chalo nade gik mocho kaka chumbi, chiemo man gi potassium obed mang'eny, chumbi obed matin, alode obed mang'eny, olembe obed mang'eny, legumes obed mang'eny. High fiber foods obed mang'eny, sukari obed matin kaka soda, processed foods and all that. Chiemo meke carbohydrates kik kale machine wacham gi kahol. Koro mano ero osiepe adek ka lifestyle yath to gi chiemo magichamo. Antere kod Merisa simu. Merisa, hello, penje laktar. Merisa? Hello. Machiegni Merisa, penje laktar. An Merisa, penje niya. Penje ni an gi dochunyo sebet ka dikore, yani oduong'ore, ogoyo kamae, dikore no dog piny kama. Ang'o ma dikore? Dochunya, yani oduong'o kama atire no ling'ore kod piny kamae, dikiol. To gikisingo. Nyalo bedo ni mano ranyisi mag tuoche mang'eny. Koro ber kodhi hospital mondo mokwongo. To kendo wacho ni
osiptende mang'eny ma Kenya ka public hospitals pimo pressure en nono. Irawaraw ka nas kata ting'isi ni pimna pressure. Kendo kosepimo ni pressure tipenje ni to pressure na chal nade. Obonyisi ni normal in high kata mana gima timore kamano. Koro ok odwar pesa mondo idhi pim pressure. To kibedo gi joka lokruok moro amora nitie dendi ma kawaida ber ka idhi osiptal. Kato pimo pressure bende en nono. Michael, hello penja laktar? Yes, and myself. Machiegni? Thanks, yeah. Machiegni. In fact, I cannot man code. I just start coming to bar. You can over 220. The core of Kanomina, Yariga said, look at you go to problem money. No, it's a Bokoang. Each bar money talk at the may have been doing some much and a long morning. Much of either clinic, even coronal is the same net ammonia. In the Mara, and I'm over no more putting a few. It demanded between Manalom, food of face. Mother, pay the mother. Erokamano ahinya kapok idwoke yena mondo beka wi simu mogik mondo mikori iriw gi kanyakla tire simoro mane ipenjo kama koko ng'enye gi ja pressure. Hello penji laktar? Hello. Machiegni? Okwe Ruth. Okwe machiegni. Ma en Kevin Omolo wuodo bondo kantie Nairobi la Kisamaka. Machiegni Kevin. Apenjo kama kata na comment kama. Ng'ama nitie gi tuo mar pressure. Iyudo ka weche moko donjone mabuoge. To weche mobuoge go tiyudo ka pressure ne medre, moko nitie ma bende iyudo ka osecheko. Koro daktari opuonjwa jopiny kaka gichiwo approach ne jok ma kaka ng'ato nigi min gi dala kata wuon gi kata ner gi moro man gi tuo mar pressure. Kata ng'ato kapo ni ng'ato moro nonindo to kod muocha kowacho ni mama Chebugato owie korot moto. Koro yudo ka ochiwo report yo moro mariek mondo kik gilus ji ariyo. Daktari jiuna kanyo kaponi an rai. Erokamano mano wuod bondo kanila kisana. Erokamano ahinya Kevin wuod bondo. Okang'e ni dhi chake gi kanye kata kabonde wantiere kacha kod japenjo mane wacho kacha ni kuma koko ng'enye gi ja pressure anen kamotigo kar tich machwero luya mabende ni seduoko ni kaber to onego bed tiyo tich ma chapo dendi kiki beda akato koro wadhi e penjo mamoko gi an ka sama omayo wawango koro ntiere penjo mane wacho ni to ang'o monego bed godo mabor mokwongo chumbi to tema kabisa mondo iwe sana mimede mesa kata chumbi mopondo e chiemo moko ma processed. Mar ariyo cham chiemo man gi potassium mago lembe to gi alode to gi legumes kendo iduok piny modhi miketo e chiemo kata mana mitedo godo e chiemo. Mar adek kendo lifestyle kata mana kilo ni malo temondo dok piny. Ja 220 chamacha koro hypertension crisis. Achiel kuom gimano kwa mulo en wang vision nikech bende wang be nigi muscles. Sama pressure obedo mamalo bende nyalo affect the vision. Koro mago iluongo ni complications of high blood pressure. To ka obedo maintained maber gi yath to gi diet gi lifestyle change to kendo mago bende dok piny. Koro ja 220 chada kwa ni idoga neno hospital nikech mano crisis man malo to samoro wi nyalo bari kende to ikiani internal organs nyalo bedo ni onyalo bedo ni oketho. Weche mag chiwo ote kata kaka imiyo ja pressure wach ma otimore onego bed chal nade. Koro gimwacho ni stress kaka nwa wacho cha manyiso ni stress kiwiro wach moro mobuogi to ibede fight and flight mode. Manyiso ni adundo gore matek. Koro adundo gore matek odhi overwork adundo mano osebedo overwork gi high blood pressure. Koro ber ka wachiwo ote e yo mohoruok to kendo mede jo pressure ber ka giwuotho kanyakla gi familia. Ka en diet change to jite lock the diet. Ka en counseling to jite obed kanyakla. Koro nyaka wahogi sana jo mine wakati wuni wamantire dala nikech koro pressure iyudo kaka iga medore kaka pressure bende medore. Wagoyo negi simu, wahoyo gi, waminso gi weche ma konyo gi kendo bende wakonyo gi mondo gi wuoth gitim giluongo ni follow up. Kech ka gitimo follow up to blood pressure cha nyalo bedo regulated maber. Penjo ng'eny mokalo Dr. Phoebe kata kamano okang'eyo kama idhi duoko kuom nus dakika mar soda to nise wacho ni kaber to jowere gi soda mano koro kadhi penjo bokadwa ni donje kae to penjo mane nadwa ni mondo ni imul na kuom nus dakika ayudo penjo moro kawacho ni bende chunya avocado seed the avocado seed and bende gin moko kuom chiemo manyalo konyo e duoko tuo mar pressure piny chwako ita
mapera kod weche makamago. Erokamano ahinya, gik mawacho go te kata kapok odonjo e chuny avocado, cham na avocado. Nikech avocado nitiere gima iluongo ni unsaturated fatty acids, kendo moicha oseyud ni dhi duoko piny pressure, to kata mana piende miluongo ni fiber bende. Koro chuny avocado po nitiere studies mitimo, jomoko wacho ni okonyo gi tuoche meke skin kaka eczema, rashes makamago, jomoko bende wacho ni ogero immunity. Mano gima wanyalo timo ni utafiti mang'eny. To it mapera, kiwinjo gimoko kaka it mapera, mago te potassium. It's very healthy. Inyalo chwako mapera ma ite yom, imadho kaka chai, ichugo gi chai, kata mana nyalum, moro mwan godo cha. Kendo watemo wacho ni katiyo gi chumbi, to kaw natural spices, lemon, kisetedo chiemo tibie machungwa, dhi miyi ndhadhu mar chiemo cha. Kitedo chiemo titedo gi garlic, itedo gi garlic, itedo gi kitungu saumu, mago chiemo makelo spices, itedo gi turmeric, mago chiemo mamiyo, spices mamiyo chiemo bedo gi ndhadhu maber. Saimo Mayawanga, wach mogik minyalo weyo wagodo odiochieng' ma kawuono kotenore kod tuo mar pressure en ang'o? Awacho ni tuo mar pressure en a silent killer. To kik wariti ma wabed gi hypertension crisis. Dhi osiptal mondo pimi pressure, kaso her chiemo meke puothe plant-based obed mang'eny. Kech kiamo plant-based gin gi potassium kendo gin gi fiber. Mogik, jatuo mar pressure needs support. Kop change diet okonego bed no chame kende, uchame kaka un otute. Samutimo mano, ugeng'o mondo kik jomoko bende oyude, to enbe ukonye mondo yath momuonyo ka otie maber e dende. Poni ng'ato dwa tudore kodi wadwa golo mbaka ni e studio ka inyalo yudi kanyo. Wantiere KMA Plaza Upper Hill, floor mar abich. Koro wabia KMA. Yes. Floor mar abich to wayudo Dr. Phoebe. Yena mondo biakaw thuolo makende aduok ni erokamano daktari kuom biro mondo mipuonji wakotenore kod chiemo makare ne jogo mantiere kod tuo mar pressure. To bende wachino wanyalo tiyo gi chiemo e geng'o kaachiel kod thiedho tuoche. Tiende ni wanyalo geng'o tuo mar pressure ka wachiemo e yo makare. Nyakwara Mugia Jwang'. Daktari kane chako chenro ni nowacho ni kwanda tamalo 70 mar oganda jo Kenya ok en bende gintiere kod tuo mar pressure. Kwanda tamalo 30 mong'eyo ni gintiere kod pressure, to moro ok gilure kod thieth e yo makare. Opimonwa gigo monego bed ni watimo kod mago moko onego bed ni watimo. Namba achiel mowacho ni nyaka wamaka motegno en ratil mar del kaachiel kod chumbi. Ng'iyo kaka inyalo wuotho machiegni kod laktar kod family duto te wuotho kanyakla ne jagono ma oyud ni nitiere kod tuo mar pressure. Kiko beda mbaka. To kaw gino mwakete tim mondo mi ngima obed makare nikech ngima en mwandu. Ne director na erokamano ahinya Alex, kaachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja, ne jogo picha mawa mochung' ne taya kaachiel kod duol, aduoko dwero kamano makende. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni, wachaki achaka kawuono. Chumbi mang'eny wawerego, to chiemo mwanyalo yudo machiegni to wacham kaka dwarore. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti uru masane.